okinyal golo chikno to gimone gitim en man med mondo wabed gi mago mang'eny nikech ka gibede mang'eny to watimo reference mang'eny to jok ma bende ni kod paro mar kwalo pes jopiny ka gibende koro gidhi bedo gi luoro nikech ging'eyo ni yawa to chike moket kae tek ma kata kopo na mule kama to ok odhi bedo na mayot. Inyalo paro mbunge Masirisi makanye mane omaki moketi e odang'ech mano Masirisi iluonge Waluke. Chik no endo ema ne watiyo godo nikech nyalo doko ni kamoro Waluke ok nokawo pesa lakini being company mano tiyogo nikech kaluwore kod chik makamano jal mano donjne gi ketho makamano ni mako matwe e odang'enge mana kata mana kaka Betha na wacho nyaka sani nikech paro mar chik makamano te ni ginore mabende osewuok ang'e ni jod bura bende nitiere kama tek miwuoro nikech odiochieng' makiny ema ne bed ni iyawo od bura maduong' mano mar National Assembly bang' yweyo mabende gisebedo kuom thuolo mano mar dwe achiel. Wenge duto te nitiere jod bura nikech aneno ka nitiere paro mar chik mopogore opogore ang'e ni nitie mano mar omenda finance bill nitiere makoro sani mabende koro jaod bura mano mambere North Godfrey Kariuki bende nosechwalo. Un kaka riwruoge makedo ne oganda mago ratiro mag oganda mabedo ok gin riwruoge mago mag piny owacho akenya ka sani do wachango kaluwore kod paro mar chik makamano nikech kana odiochieng' manyoro kanu loso nowacho ne ubro neno ni JLAC mano kamiti mano mar od bura ma pacho kendi mochung' ne chike oko kadho kata mna chik makamano akene nang'o motimo mar mondo mi chik makama kik kadhe kod jod bura ma pacho ka Betha mana ka unyalo winjo pachi gima wanyalo wacho samwago mbakani ni chikni kapo nono no dhi chikni eni dhi medo gimiluongo ni impunity odhi medo wang' teko kendo biro timo gik maricho richo koro watemo mondo wabed gi dhok achiel kaka wasewacho wan riwruoge ma ochung' kar kendgi mondo watem wuoyo watem wacho kod komiti ni mondo komiti ni kik we gini mondo dhi mbele. Useromo gi komiti no koso kenge mane musegoyo waseloso kaka wago kod gi mbaka wadwa timo negi petitions go wasendiko wadwa ni mondo wayud kaka wuoyo kod gi mondo bed in a sitting with them mondo wawach kod gi nikech wan kod jopiny wawinjo gik ma jopiny wacho pile ka pile iyudo Sharon ni eni pesa wuok e county ni dhi gerne jopiny health center ae contractor dhi to dundo jopiny to keto gimoro malich ma ok ochomo kuro ni eni health center chikni kaponi odhi nyime ji dhi thagore moloyo kaka ji osethagore ji dhi thagore ang'eyo health center moro Migori kuma watiye ma pesa nodhi odhi oger gimoro nono en health center makata pila maonge ochunga en wall moro mochung' modiedo kama dong manene kata mne kinde mabende EACC bende nogolo kata mna kaka county governments osebedo katiyo gi omenda mano mar thieth kamano koro magi e kiduto wang' teko ni biro dhi medre nyo wang' teko dok chien to chik ni koloki wang' teko ni dhi medore mane momiyo nyaka wawuo kendo wabiro wuoyo gi jood bura to kendo wawuoyo kod jokomiti ni eni mondo jokomiti ni eni ong'i wach ni maber to kendo wawacho ne gini gidoge pend chik maduong' mondo ging'e ni duond rahia ema nitie kod teko e Kenya kar kaeri wang' teko madwa bet thurwa kar kae ma wawinjo ni giyie kata gidagi oyienwa mondo wawuo kendo oyienwa mondo wawachi to jogo ma wayiero nyoro na wacho giwe wach mar ni eni gitiyowa onego gitinwa matiende ni kapok ng'ato wacho ni eni gini nyaka tim to kuongo chikite owinj gima jopiny wacho wawinjre parachiel koro wacho ni mae to gima dhi konyowa to ok konyowa mana wan kendwa sani wan gi nyithiwa ma pod biro dhi nyime kod ngima mar Kenya kar kae wan gi nyikwawa mabiro wawe ng'ire kendo wan wawegi wang'ire to wang'i future mar Kenya unless wawacho ni wan kwatieko ka wan jood bura kwatieko to Kenya orumo wuogoko ing'i